mokwongo. Aneno ka utaratibu kani ful nyingi gi kamiae. Wach ni mondi bed piny. Mochungni iluongo ni Joyce Osogo Bensuda. To Bensuda ni nyar kanada kanyabala ka. To tedo kara chuonyo ka. To nikech kawuono wuoyo gi joma riek. Ami yiena moda kuni ni amba nduso rieko mondo usone matin. Omiyo an daktari mok mbom sandan. Ta daktari mobwongo nyogo kathirathira gi project planning and management. Weche mawinjo mag governor isirikal madonjo nyaka address into 4-point agenda. Agenda number 1, Homa Bay has lacked system and systems must be put in place. System mawachoni woman rep madibedo Atieno Bensuda Puginya Songone otimo monitoring and evaluation. Your systems nyaka be drafted relevantly. Okay, na system. System address human resource. System address absorption of the human resource. System address infrastructure. System address draft dissemination. System address stakeholder engagement given in total.